Machiegni apisa mag duol makedo kod mibadhi EACC ne omonjo kendo goyo peksen dala gavana ma Transzoia George Natembeya ewi wach mar tiaritha kod omenda jopiny maliekore ni romo shillings bilion 1.4. Duolno timo nonro ewi mibadhi mabende giwacho ni notimore e kind hik omenda mar 2022, 2023 nyaka 2024 kod 2025 kamoting'o tiyo marach gi apisi chiwo asoya e kind mamoko. Okil mare Ndegwa Njiru wacho ni ne otamgi loso kod gavana Natembeya. But unfortunately, we are not allowed by the EACC officers to access our client. When we ask them why we are not able to access the client, they are saying that the director in charge of investigation is yet to decide whether or not the client, he was arrested. They arrested him this morning. They never